Ino ka sikul nitie to pap onge. Pap onge. Ingalo bani somo to kata ko pap ni oko. Unu tuge pap moro ma ana somo mabe high school. Asego Yenga. Koro wan gi pap maduong' mas ka wadwaro be samoro wadhi kata stadium kan. But I realize nyen gima very important because nyathi ok dhi bede school ni somo e class 8 to 8. Nyaka yude time moro modhi e pap, nyaka yude time moro dhi e music, nyaka yude time moro nikech gigo be konyo nyathi dongo. Okay. Duongruok nyathi ni is holistically and I think mane gima Merisho School watemo timo. Koro Merisho School open day. Erokamano. Open day ji mang'eny woro na ng'ati morega e open day. Open day ni en opportunity mamiyo jonyuol chance mondo bi one. Ing'eni gima timore ba. Winjo ber ndi lakini neno. Jo-Kisungu wacho ni you can't deny what you have seen. Yeah, so wasawacho mang'eny lakini open day koro wamiyo opportunity mondo bi ibi ne gik ma wawacho gi. Nyathina ni on the pap ma jogi wacho, classes ma giwacho, smart boards. Wandalo waka ne wasomo en chalk. To en chalk ka gi ka tidwa rab chalk oso donje umi. Chalk be ko lal japuonjo ok japuonjo. Koro sani nyithindo gitiyo gi smart boards. Koro open day ni miyo janyuol opportunity mondo bigine. Koro winjo ber adier lakini neno ber ahinya. Momiyo wan kaka Merisho School waluongo ni home of the boy child. Home of the boy child chakoro dewa wach nango. Ot mar nyathi ma wuoyi. Dala ya wuoyi. Koro kanye ma warwako ngeso mabiro ni 23rd November Saturday. It's the whole day. Koro ibiro inya kata biro gi nyathini be ber ndi mondo embo ne school moda so many. Koro warwako wainya kaka Merisho School, home of the boy child. Ibiro experience gik ma wasawacho. So come discover, connect and belong. And 23rd Saturday November. Ngeso mabiro ni warwako jonyuol duto kendo wacho ni bi ufweny kendo wabed watudre. Erokamano Nyaruoth Nyasaye ogwedhu. Martin Owila, wach mari mogik. Minyalo godo your parting shot. Wach mari mogik minyalo godo jonyuol. My parting shot manyawe go jonyuol en ni janyuol nyathini yudne gimo nyatimo e school mosomo ma en owuon odwaro. Inya guide gi to bende nitie jopuonje ma osepuonjo gi ka minya tiyogo. And at the end of the day, daher ni mondo wakony nyithindwa to become. Ng'enywa watimo tije madongo donjo, tije maber, obed biashara, obed ang'o, but nyithiwa kia gigi. Koro as a career and mentorship coach, daher ni so jonyuol ni involve your children in these things. Involve your children so that they're able to see ginya neno ni mae gi mama matimo, mae gi papa timo. Konyo gi bende bedo gi rieko moro gi dongruok moro e gik mitimo kaka janyuol. Erokamano uru Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya. Amen. Erokamano ahinya wuod Migori County. Ma bende opuonjwa weche mag mentorship. Nyakwara Mugajwang mentorship program en gima long kabisa. Bang' kinde mano kenda bro bedo kod wendo machielo na gwela kani in donjada ka mondo ing'isa rieko moro ma in go kane an gi geni ipuonjori. Kik ibed janyuol ma ing'iso nyathini nyaka ibed abeda daktari to kamoro chunyi onge bedo daktari no. Kose somo to bro dwoko ni certificate ni baba gi mama nyochi wacho na bed daktari ma certificate mara koro kanuru adhi tim mara madwaro. Kumano nyaka bedo go nyithiwa machiegni opuonji gi wang'eni en ang'o ma gidwaro. Ahinya kong'iyo system gi lokruok manitiere e piny mangima gi weche mag sekta ma somo kiti manaka. Bwana, wadi wachie. Bwana, beni na pira nyoru. Beni se Eurofines. Wan kod gik mathoth machando wiwa. Kata kamano, tich to nyaka wati. Steam Energy Drink mediteko mondo miket pachi e gima itimo kaka chwedo tich, somo kata ikore neno pira. Yudi Steam Energy Drink mondo iket pachi e gima itimo. Steam Energy Drink, power up, game on. A little sharing goes a long way with Safaricom. Dad, thanks for helping me find those shoes on IG this morning. Your internet shopping skills are on point. Of course. Maybe you let me say. And thanks for sending me that TikTok dance. Atim Sabaga, it slapped me. Aki, Dad, no one says that. Mom, thanks for the call before the quiz. Who knew you'd be so good at remembering those dates? Well, I do try. And thanks for sharing those hilarious memes on the family WhatsApp group. I needed the laugh. My day was going sideways. And when they come home, the connection gets even better. Guys, the show is starting. Are you guys ready? Just a minute. Let me finish this online course. Almost done with my game, Dad. Just after I beat you.
It feels good to share with Safaricom Family Share from Safaricom Home. You can now enjoy a home fiber connection with a voice, data and SMS plan that can be shared with up to 5 members of your family. Experience the convenience of paying for your home internet and mobile plan on one bill. And what's more, you get up to 20% off on your mobile connection with more value for you and your family. Dial *400# or go to My Safaricom app to add Family Share to your Safaricom Home Fiber. Monde dungono Nyasaye mweri kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka station mari *811*343#. Monde dungono Nyasaye mweri kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka station mari *811*343#. Citizen Duka, the home of discount. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Select Mama Soko. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Sawa shawa, au shawa sawa, yote ni sawa, ukiwa na sawa. Sawa shawa, au shawa sawa, yote ni sawa, ukiwa na sawa. Turn bath time into an unforgettable adventure with Sawa long-lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu uko na sawa. Mana kama nonya kwa Mugajwang dakika yanaparga uchi altoksa Reo Maro Kinyi makauono daher marmi pesaka mako kaluko mchendo mailongo ne Credo Faster yo mayot ma nyalo nyiewo godo credit. Ingeni nyalo nyiepo ne nyawa dubende Credo inyalo nyiewo mari okocho ni nyakibed kod pesa kata ka in kod fuliza nyakwa Mugajwang inyalo konyori. Inyalo nyiewo Credo mag networks ma opogore ma wan go e Kenya ka wi bende kikwil na wacho ni kidia *264# sani ibro ngisi ni ket promo code ma iketo indiko ni Ramogi. Kindiko ni Ramogi e option number beach ndiko ni Ramogi to bro mi thuolo mara yudo pesa 1,000 nitie ka, 10,000 nitie ka, 1,100 nitie ka, nyaka $1,000,000 gi Credo Faster *264#. Gokinyi makono ching Thursday makono no tibitini adona dhiali amiye pesa ni kikadong kode adona mi koro kade nyiewo mar 20 bob nyiewo mar 50 bob ine ming'e kit credit midwa ni nyiewo inyalo nyiewo ne ng'at machielo iminyalo nyiewo mari dongo winjire kodi *264# yier option number beach ket promo code ni Ramogi en saa 2:17 mar okinyi makawuono. Martin Owila nyalo yude namba mar 071789520 0712-897-520. En career kendo mentorship coach. Obro konyi kaka janyuol ni to nyathini kite moro ntiere moro mineno e weche mag dongo mare. Tinyalo konye nade? Samoro ja rugby to iwacho ni to dakonye nade? Samoro ja football, samoro ja drama. Samoro bende gwen kanyo kaka kuom ranyisi thuolo machuok Ramogi TV nyocha olando thuolo mar kao nyathi manyalo puonjo nyithindo e chenro mar ogo ma nyithindo. To nya wuoyo gi producer nyoro e kinde manya onge kani nya yudo thuolo mar nena achiel kuom chenro mag rogo mag nyithindo nikech ngeso samoro yudo ka chapni maka kod kacha bedo ga. To nya ngisi ntire wuod luo moro mathin manyocha neno katimo chenro mar ogo mag nyithindo. Kako wacho dholuo no mora mokalo kabisa to nyo ngisa ni wuok mana Homa Bay County. O wacho dhulum adimba kendo maler makara kichiko iti tinyalo winjo. Okothuthni donge ber e kumano bwana ma wawuoyo kani longo ni Martin Owila inyalo tudi kode e 0712-897-520. Na ayudha nyakwada Mugajwang ne nalor kata wachni hoyo ntiere gimoro ma asebedo ka inokitimo
bis ipuonje jo Kanyanam weche gi kapok idhi e suguli meki mamoko makakor kacha. Abiro bedo kod wendo Isaac Okeno ma bende en achiel kuom yudhe mekwa, obiro puonjo weche ma kaka wanyalo tego yore mag ohala kod yuto marwa. Kaka wanyalo tego weche mag ohala kod yuto marwa. Siasa be wagoya goya, weche mag pesa ufuku bende nyaka to watim nade? Nyaka wang'e kaka wanyalo bedo go kaka oganda jo Kanyanam. En kanyo saa 2:18. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Jahera mar chenro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo. Seche mitiyo mateka thothne riyo makowa kendo waola. Kata kamano seche ma riyo maki teko dok chien, inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore e duka moro amora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko, kaachiel kod math mayom mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich saa 4 nyaka saa 7 mane chenro mar wang'o nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Unyango twende nguba. Boss, ne akekita ni mano in, tapenji. Mae gari mano manyien piani. To parini en zero mileage, yani en gari mane pokori yambi. Ting'an gi pesa miketo manade ni? En kujipanga kaluwore gi uchumi masani neno. Gari ni iluongo ni Changan, En gari mosebede chiro kuom higni madhi 160 to sani. En tie pachoka. Iwacho adier? Kasto parini gi mi gari no e yor hola, yani hola mar 100%. Tapenji. Kang'ato dwaro mar ohala kaka marani bed mose. Gin kod double cabs, SUVs, saloons, mini trucks e kind geche mamoko. Changan Auto yudore kochakore e nengo mar $2,000,000. Yud nonro mar gari, otindo mauta, en kod warranty mar higni 5 kata warranty mar kilomita 100,000. Bende inyalo chudo e yor hola. Lim showroom marwa Lusaka Road kata yua tol e namba ma en 07800-235-368. Changan Auto, a vehicle for every need. Mana kamano nyakolo Mgajwang kwa ikachani nyio kredo mari kitio kod kredo faster *264#. Nikech ma bro mi thuolo mar bende loyo nyaka $1,000,000 grand prize. Bende wan kanyo kod $100,000 menyalo loyo. Wiki kwil nitire wuod luo moro manyolo $100,000. To nyio mana kredo kotio kod kredo faster *264# kende tiyiero option number beach. Tibro kwai ni enter promo code indiko ni Ramogi. Mano kisetimo modong koriwe lweta. Nyaji monyuongo bende bro miyo ji pesa kokalo kuom kredo faster. Fredija nam bende nyi winjo godhia monyoro bende en bende nyo chiwo ne ji pesa nyakwara Mgajwang. Koro kasmana kori kitio kod *264# nyiewo kredo mari okinyi ma kawuono. Eldandira penja ni to makaju mabini rudho mana namba mar Martino Wila no oyo. Namba en 072 89 75 0712 89 7520. Inyalo konyori kod namba no. Konyruok en gima osiko nyakwara Mgajwang. Ing'eyo ni ber moro kineno kamoro to ambe na neno ni ber ni obiro ka aywaye machiegni ka oneka kunyalo pogonwa ber ma en gono. To nang'isi bin nadwaro ng'ata mantiere kod account kod Safaricom, ahinya kitio kod Safaricom Home Fiber. Ano kanyo ka ng'ato ndiko na en gi account gi Safaricom to kondiko na nyinge ochiwo manamba wa simu 0724 namba niri mugi 648. Okimiya nyingi mar kipande, nyingi ma serikal mondo akony godo sa akone jo Safaricom otim kaka ging'e. Edward Choni omudho subscription mari en bronze. To kimiya evidence mang'iso ni nitimo subscription mari Evans Edward ma bende bro konya kori nyalo miya evidence no to modong koro ni kinda gi jo Safaricom. Koro timana kinda nikech Ramogi FM sani koro kelne mor putu kod Safaricom. Kinde ma Safaricom dhi nyime kod sambaza furaha ka watio kod chenro mar Home Fiber. Na wacho kacha ni it feels good ki upgrade mana kod Safaricom. Wiki kwil
ni chenro makamaendi kidio star 400 hash kata kitimo limbe duka ma Safaricom machiegni kodi kata mana dila margi kata ma Safaricom app kata kidio 400 kigo simo ibiro gima oluongo ni customer care support ibiro konyi e yo mowinjore Nyakwara Mugajwang. En kanyo saa 2 gi dakika 24 mar okinyi. Bang' kinde mano kende ado moka kod wendo twalunge e yo mayot ahinya. Mondo dung'wono Nyasaye mweri kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka station mari D star 811 star 343 hash. Mondo dung'wono Nyasaye mweri kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka station mari D star 811 star 343 hash. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Nyiew credit sani yot mokalo gi chenro mar Credit Faster star 264 hash. Inyalo nyiew credit gi network moro amora, obed Airtel, Safaricom kata Telcom. Pari kata in kod Fuliza, pudi nyalo nyiew credit samoro amora kamoro amora. Yani kar bedo. Ka idio star 264 hash itulu mokwongo ibiro do credit mabalang maratamalo adek. Ti kod promo code mar Ramogi seche ma inyiew credit gi chenro mar Credit Faster star 264 hash mondo itulu maloyo mich. Ok mano kende, bedo kod bilion 1 milo juma ka juma ka inyiew credit gi chenro mar star 264 hash. Ni matut jowatole na mar 07 03 01 27 kata lim Facebook page marwa en Credit Faster kata gol mbui marwa mar www.creditfaster.com. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano Nyakwara Mugajwang saa 2 gi dakika 27 mar okinyi no ka wendo na osechopoka kendo wado mana go kode mbaka Nyakwara Mugajwang iwacho kanyo ne rieko en gi musiko puonjruok en gi musiko kaka opuonjore ma momiyo kawuono antiere kod wendo machielo ka mago moni wawuoye kod weche moko masanja TBT ching Thursday ma kawuono ni Nyakwara Mugajwang ami thuolo mondo mose Nyakwara Mugajwang iluongo ni Isaac Okeno. Isaac oyawre ahinya wach ma kawuono. Kawuono wamor wano ka Nyasaye oritowa wangima kendo wachapne. Erokamano sud mana machiegni gi tor fuong. Yes. Erokamano ahinya. Isaac en wuod kanye? An wuod Kisumu County, Seme constituency. Seme constituency awuok kama iluongo ni West Othany, kendo dongo tadongo kama iluongo ni Muroni. Adonge scheme kane wapuro ni ang' kocha mondo wayud kaka wadhi school. Koro to sani tatiyo Nairobi ka. Erokamano ahinya. In gi somo e lony mane? Background mar sombi yani en ang'o professionally itimo ang'o? An gi lony public relations and communication. Mano natimo school moro iluongo ni Hope Africa University mantiere Rwanda, Burundi.
and kendo an gi passion mar riembo ndege. Omiyo kana asetimo mano, nadhi ma terrorize school mar riembo ndege. Makoro sani I hold a private pilot license. Mana yudo last year. Yes. Matekateka ni in isetimo PR kod communication chaki doke school kendo mar yudo somo weche mag timo piloting. Iwacho ni samoro kuma ne yudorie kane thin ne nitie pok ni ng'eri kata pok ni ng'e gima inyalo dwaro timo maber. Koro kisedhi miyudo mitimo mano, miyudo kaka koro inyalo loso mogo, then king'ama oherore nyaka idog ing'iye ni ang'o kendo mane chunyi gombo. To ka in gi nyalo no iterori school, ng'eni wan oketwa ni noterwa school gi jonyuol, to nokopuonjwa ni inyalo terori school. So ng'eny ji nigi nyalo, to koro okupar ni onyalo dhi mondo endeleza gima ne okoyudo nikech weche mag kata pesa kata mana kaka nodongo. Yes. Koro initerori school kendi? Aterori school kenda. Nikech jonyuol na notho kapa an na nyathi kich. Almost. Jonyuol na notho kapod watin. Ana pani janyuol na ma koro baba wanotho ka ne high school. Form 4. Mama watu notho ka tin kabisa. Koro komano ne ok anyal yiero gi gima nadwaro gi chunya ni an dwa ng'eni somo ndege en gima dwaro pesa mang'eny kabisa. Koro kisebedo ni nyathi kich ma samoro bende koro yudo ka nyuole makonyi, ok inyal kendo kelo gombo ni mamari ni koro idwa dhi gimoro kamano nikech yudo ka koro pesa ne ng'eny. But kisedhi me koro kaka radhi ayudo ni koro anyalo aloso nyalo na moro matin atero kendo pasa ni koro anyalo riembo ndege. Erokamano madongo ma okang' maduong' mokalo kabisa Isaac. Yes. Kendo ang'eyo ni ma en inspiration kata en jipo ne jowa mamoko ma samoro en ochare no wuon ni okonya samoro kako dongo. Yes. Gi kit somo mar osebedo gi ng'ikruok ma kod kacha. Yes. Wach ma ngima mokalo. Kawuono ang'e ni wabiro ng'eyo weche mag dongruok mag jowa matindo. Ahinya somo na achiel kuom pila maduong' kata siro maduong' e weche mag dongruok mag jowa matindo. Yes. Iparo ni rem e Kenya ka osebedo nang'o momiyo jowa matindo pod ok owuok oko mar tiyo kod thuolo ma gin go e lwetgi. Jowa mamoko samoro dongo ka baba gi mama pod ngima, ini dong kinyathi kich. Yes. Mitimo kinda michopo kama kori chopeni. Yes. Aparo ni gima nyalo wacho ni e paro kata nyalo mar timo ohala mar joma tindo kanyo bende iyudo ka ji odongo mopogore opogore. To gima duong' mana iyudo ni jowa ok yudi en ni onge ng'ama nyiso gini kaka ng'ama tin inyalo chako gimoro gi nyalo matin min godo no midonge. Koro ng'eny joma tindo dwani mondo ndik gi tich. To kendo kowe mano tiyudo ka joma kendo ma maybe ok ondik tich to nigi nyalo matin. Iyudo ka ohala ma gidwani gitimo mana kata boda transport matindo gi. Koro aparo ni nitie jiwruok madwarore ahinya. Okay. Ne joma tindo ni sani kidongo options ng'eny. And one of them en ohala. Nikech ng'eny kata joma ng'eyo mosiepena kata madongo go iyudo ka gidwano ndik gi tich. Ting'eni sani unemployment rate man Kenya is very high. Omiyo ng'eny youth ok ondiki. Yes. Omiyo koro gima nyalo konyo wer mana kwa jiwore madonje ohala. Taparo ni wachak gi puonjruok kod jiwruok. Mano number 1. Wasechako gi puonjruok kod jiwruok ma ng'ato oseng'eyo no nyalo timo gima kama kendo ngi gombo no. Koro nyalo puonje kaka kitime. Okay. But there are many avenues kata na sani yudo ni nitie joma wuok mang'eny ma puonjo joma tindo gik moko aila go. Nitie ohala ma ila ni nyalo timo gik moko kaka solar man chubiro gi and anything ma come up. Omiyo paro ni kose puonji joma tindo ni koro mai yo. Then koro ging'iyo ni ang'o ma ginyalo dwaro ma bako gin weche pesa. Kata mana joma nyalo mako lwetgi. Ka koro gima nyalo timo ne joma tindo maduong' kabisa. Nikech ka kore kuma koro ng'ato seng'eno nyalo timo ohala gise kata makore koro dwani mondo obed kata mana gi license. Odhi register idea ne kata ohala cha obed gi license no. Koro yudo ni mondo obed gi license ni 1 minute. Nitie requirements kacha. Dwaro nitie mang'eny. Nitie dwaro mang'eny. Yes. Dwaro gi moko dwaro pesa, iyudo ka ng'ama tin pod onge pesa. Moko dwaro ni maybe dhi manyo certificates moko machon ang'o gik ma kamagi ket ka. Koro kaindi ema dwa kwayo kata mana koro
jo mantie ma sirkal either local the county government mantie sani to gi national government ni wane kaka jalo mejo matindo thuolo ni gik mane go chul ka ogol ne gi monde kata no period mar higa achiel kata higni ariyo kose gol ne gi gigo ji mang'eny bro yudo thuolo mar ndikruok kisendikruok koro nitiere nafas mar yudo hola nikech kisekawo hola misendiko kose bedo registered Kenya ka koro nyalo dhi kamoro mikwa pesa miwacho ni an gi gima kama ka yudo pesa marom kama anya timo hola ni mano bro miyo joma tindo dongo kabisa hola ero kama nanya iwacho wach mangima ni puonjruok information gaps amoro nitiere yes ng'eyo ni wayudo gi kanye where do we get this information information about chako hala ne information tanin tiki mayot yudo malich nikech ilo ka wan digital era digital era gimoro mara is available on the internet kidhi that search kata mana requirements matimo any kind of business ido ka gin kanyo kendi nyisi kuma nyalo dhiye medhi yud more information ili nyisi ne the office makama ibo yudo gima dwaro no omiyo sani then nitie joma bende wuok oko nitie jomatindo mawuok majiwo jomatindo jowetegi mapuonjogi ni biuru hola makamaendi nitie apprentice ma idhi adhi kuma ng'ato nosechako mare ti ng'iyo kata kichako tiyo ne nono ti opuonji hola sama in kanyo to in ka ipuonjori ng'ani timo kama koloko rech koloko gini giba kama tingeni hiyo mega sama kama ng'ama kama ben kelega en pesa makama au pesa makama koro sami in kanyo tipuonjori then ichako mari yes tabu maduong' osebedo kantie ma osebed ka ilando mang'eny ndi kata sirikal koloso policy wacho wach mar capital ni yes mane chuny wach opogore gi requirements mamoko machalo licenses kod mamoko capital ka mane kuma pek yes capital ka endi to en mana duko nyasero kamano samono nikech nochwewa ng'ama kidhirori kata kimanyo gimoro tiyudo omiyo ng'eny ji samoro idwa chako ohala to wach ni 100,000 ing'eni ke chunyi tin to mano kendo biro goyi iwerigo iyudo ni onge siling achiel to nyaka ibed gi jiwruok ni nyalo yudo pesa koro kiseng'e ni nyalo yude tichako manyo yore mag yude nitie hola joma biro nyisi ni ked gima kama wandikre kama commission 1% 2% ipo chula pesa ni bank ndalo moro kama mano nitie nitiere be joma biro mi grant makidhi minyiso genyisa ni magi manyalo timo to maka ginyal kelo dongruok e pinywa masani ato okawo pesa to omako golweti mago be nitie adhen nitie be choko matin kiyudo kama itie tikano kata kitimo tiji mo matin kata maboda boda tigang'e ni aboloso kano pesa kama endi ma kochopo ndalo ma kamae anya bedo kata mana 100,000 then koro ichako gima koro inyalo chako gi piny titimo gimoro mami pesa tikano pesa ni tichoke koro ok di wach nikech lure gi nyalo ma Nyasaye omiyo ji bende lure gi kuma ng'ato dak gi background ma ng'ato aye but kiluwo yore go achiel nyaka ne madonjo so aparo ni gima duong' ahinya ni onge mana wacho wach jiwruok ni ng'ama nyalo jiwo ji ojende kendo joma tindo mane gima sani dwarore ahinya nikech information wan godo available officers nitie monyalo mayude gigo kidwaro capital bende nitie weche mag hola nitie weche mag grant and all that nitie savings and a matter of jiwruok and sensitization mine koro information ma wacho cha erokamano yes titi yore ariyo matindo neno ka joma matindo ohero donjo ahinya achiel kuom gi en ndiko proposal yes paro mar gima odwa notim mondo many godo pesa kuom oko yes mar ariyo en online writing yes ndiko ne migepe moko ma oko yes bende magin pod yore mabende pod nyalo kelo yuto ne jowa matindo oyudo godo capital moro manyalo chako godo ohala malek mare osebedo koyiengore yes me watch online writing aseneno kokonyo ji mang'eny kendo ji pod time sani gima ng'eny ni nitie ndalo ma en piny to nitie ndalo ma en malo omiyo en one of the things kechiyudo ka ng'ama somo ndiko koro nyalo ndika maber gicha bende itimo e odi kata mana kin gi internet ot itimo kanyo ok nyaka dhi office moro
Omiyo en one of the avenues maber ne joma tindo sani ma ginyalo choko godo pesa matin aito koro ginyalo dhi duoko kaka na wacho gidhi gitim gima koro chuny gi gombo mana achiel machielo ni wacho ne writing gi proposals to ber mak mana ni NGO ko ndiko proposals nikech miga mo wacho mamiyo ji pesa gi kaka manyami kata grant kangogo they go by proposals nyaka ndik gicha ipimnegi kaka girono bedi kaka gino bro kelo pesa kaka gino bro konyo oganda to ma yudo ka ng'eny ji matindo onge koro anada jiwo joma tindo ma jabedo ni winjowa ni gipuonjre ndiko proposals mano is the way to sell your idea okoka yes bende counties mekwa gi sirkal mamalo osekonyo keto lwasi maber ne joma matindo e weche mag ohala gi dongruok margi. Aparo ni rem nitie kendo rem nitie mang'eny to adok mane point na mana an go ni kete obed mayot na joma tindo mondo o register mondo o register oendinegi baito gichak gi nyalo mamalo mar keto ne jende tich mayot mondo giyud hola obed ni kata from banks obed ni kata mana from youth fund gik makamago omiyo aparo ni pod ginyalo timo a lot mo aparo ni kuma ginitie sani aparo ni nitie gik mang'eny ma pod ok gitim na joma tindo to gin ginyalo no omiyo anyama kwayo gine kaka ginyalo kaso lwetgi matin. Erokamano. Yes. Paro moro osebedo ka nitie joma matindo ka obedo gi ohala ne moro mongirore to yudo pesa moro to either no ja wash kata origo kifur mondo odokre gold kotimo time moko mag tok dot go tok dot paro no jabedo ga ni ng'ane to golo pesa kanye ng'ane ni otin to golo pesa kanye en nitie machielo mar adek ma giwacho ni koso nitie gini moro mar lamo jo chiende miluongo ni Illuminati ne modonje Illuminati aparo ni kom Illuminati nachako winje chon kapod adongo kapod athi matin kabisa. Yes. Den tiku maji ndikre ni Illuminati dekora seromo kodgi an pok aneno gi to betie wach kamoro ma ng'ato nyathi adhiya ni lamo gimoro to yudo pesa dier aparo ni kata Nyasaye mwalamo omiyowa gik mang'eny moko ok nomiyi pesa omiya ngima maber koro in miloso pesa. Yes. So kaparo ni nitie kamoro ang'eni nitie joma tindo kata mbui ineno ka gimanyo kuonde go nitie pages moko mamagi pesa mondiki ni join Illuminati kiang'o magogo ido ka jende matindo ji mang'eny do dhi kucha kendo gioro message kabisa ni gidwa donje gini apani mana nikech giparo ni gima kamano nitie but anto gi chunya ang'eni gima kamano onge kendo kidwa manyo gima kamano tibiro rito ndi ok bo timore to mar wash kitego kifula kitego kifula akiani gitime nade to gima ng'eyo ni mokwongo maler wacho ni kaka ng'ama dongo nyathi kich ni jodonge environment mopogore opogore kendo jodonge chandruok mopogore opogore magi te contribute a shaping mar ng'ato kodongo and therefore samoro ng'ato kata let's say ni wash gini go mago gin gik ma gino ko yiego chiko ko yiego do to kendo mago gik maketimo to nyalo yudi kamarach but ido ni samoro jogi odonje gini nikech kaka ne gidongo chandruok mane gidonge ma gima ging'eyo mak mana ni pok opuonj gi machielo kata pok onyisgi ni ma yo ma ratiro nikech chike ma wan go sani be en mana matweji to gi marialo ji to onge mar puonjo ji civil education manyiso gi ni gigi kutem nikech rach gi en magi ng'ato winjo jani wash ken wash no nango okay ni maybe wash ni ang'oma onya timi nade onya mi adhara mane ng'eni ng'ato kong'eyo koro odonje gigo but gima kelo wach ma wachore ni joma tindo mang'eny moyudo pesa odonje wash en mbui ing'eni wach mar internet obiro gi weche mang'eny omiyo ka otimo kijana machielo obedo oyud kata mana katimo gima kamano koro ing'eni mane gima ji neno ni kare gin kijende gi gin gi pesa koro ka gichak gineno ng'ama chielo ma be chalo ng'ama bende dhi maber to gineno ni nyaka bed ni macha gima timo but ji timo gik mang'eny to aparo ni de wanyalo mako mago be mbui kanyo joma ni agriculture
joma nitiere engineering ka wanyalo menyo be ni manga matin matimo gimba kama to ne kaka yudo kare maber to yudo pesa maber aparo wanyalo loko public perception chani ngata ni wash nikech aparo ni wash na paro ni wuta ahinya jonene ahinya koro mane magida no ni mai mamiyo jende pesa but gigi ng'enyo man joma timo gi bedo ling kodgi anyama na jiwo gi ni wabed joma mako lwet joma tindo ma wetewa erokamano kendo kuma idonge kata kuma idake nyaki piny ka ji puonjore erokamano koro gipuonj ji gigi be mondo kik bed ni joma tindo paro mana ni mage yore mag loso pesa mane gima nyalo wacho ni wacho moro chien kacha mangima mokalo en patient nyako bed joma hore nyako mak bade jowetewa nikech Roma nokoger gi dala achiel wach mangima mokalo nyakwara Mugajwang wendo mara en Isaac Okeno ma bende en wuod seme kupuonjowa ka e dongo mare kanyakla kod kaka joma tindo nyalo donjore weche mag ohala manyalo kelo negi konyruok. Ing'eni challenge wa kanyo ni neno ka gima kata wan bende jofwambo gi keyo wamenya ahinya ohala maricho waneno of course gi news to but nyaka koro to wati gi thuolo mekwa mondo wa showcase godo kata jowa matindo matimo weche mag pith gi pur. Chieng' tich ariyo nyawadwa nyocha nitiere kod kijana moro matin en gi kambi miluongo ni Elso Farms to otimo gima luongo ni aquaculture en gi fish cages Osiri kich bende en go en gi puthi mo bende en gi greenhouses mopone nyanya gi kitungu bende kachiel kod apilo ma otere chiro. Koro gik makamago kwa timo kinde ka kinde miyo jopiny ni kare pesa bende nitiere kuondegi mane gima biro konyo loko parono. Erokamano mondo ng'ahinya. Thothne bende penjo machielo ma chuno nyaka penji iro ni joma matindo koseloso pesa ne ma oneno ni Nyasaye koro osekonyo chopo kamoro koro pache moro paro wach mar siasa. Masa winjo kena sana na mang'eny ahinya. Nitie joma donjo e siasa ne weche ariyo. Nitie joma donjo nikech gineno ka gima kucha nitie pesa moko ng'eni kwalo pesa e sirkal. Koro neno ka gima kucha ma pesa nitie. Odonjo e siasa mondo odhi otim mano. Nitie bende joma donjo e siasa nikech gihero jakom. Ng'ato hero ga ngima jakom. Ohero ngima orengo ineno. Ohero ngima nyong'o ineno. Kaka osepak jogi e mbui gik magisetimo ne piny ma masani. Koro bende ni ocho ambede Mike dair bedo kaka jogi. But nitie jomoko bende ma donjo siasa nikech gin gi leadership. And leadership ido ni kata mana kana in school nen prefect. Iti bedo head boy. In university ka kuri bedo student leader. En gima koro ngeni mano kinyalo wacho ni siasa samutim mano koro leadership nikech siasa onge school koro ido kan nitie joma tito bende man gi remo no mar leadership to nyaka wajiwgi mondo keche nafas didong mbele ka sani ido ka joma wan kaka an kuran millennial to nitiere jo Gen Z manyicha kelo tabu chien kaka misaka gidwaro thuologi giseneno ka saringo gidwaro ni gibe gikel pogruok gi konyruok e piny masani ni and then gik mabende gineno ka losre tije ang'o moko gidwaro ni mondo gine ka dang gilok gigi omiyo gin nyaka bi gi thuologi kendo nyaka jiwgi nikech gin magi dhi bedo jotelo makiny. Sani kata king'iyo governors ma wan go ido ka gin joma dongo. And kata mana kiro wabunge sani bende wadwa ni mondo koro wane joma tindo ka donje thuologo mondo waneni to gibe gin gi gik ma gibiro go manyien ma gipuonjore Kibaki not ma gi free education ma gipuonjore gik mang'eny kabisa. Then internet bo biro ndalogi internet kosebiro ndalogi gichak gidhi gipuonjore gik moko. Koro gigo gini goto wan wakia kokwamiyo gi thuolo to kwa neno koro siasa wejo manyalo tema manyalo tema erokamano ahinya. Isaac ang'eni sebedo kilo siasa kaka millennial ma Kenya kani miyo background moromo gi gik mamiyo jomoko donjo e siasa jowa matindo. Sani e National Assembly mar the 13th Parliament ka wan gi jowa mabende matindo. Peter Salasia Njuma Mies is nitiere kanyo Babu Owino gi nitiere be giseng'i keto ranyisi maber ni joma tindo nyalo telo ne jowa mosemi thuolo e lemogo be giseng'iso ranyisi ni gin be ginyalo telo maber ne oganda. Gino osiepe ka
kendo aneno gi ka gichako be ka gidonjo kuondego kaka senator ma Trans Nzoia iluongo ni Alan Chesang uchako wuoth kwan kode. Okay. To kaka an bende chunya ni leadership. Apuonjra ng'eny gigo kuom kaka lwete. Ka aneno kako timo to bende apuonjra kaka nyalo timre kama ma idhi mi nyalo. Koro aparo ni joma tindo puonjre mana gi neno. Lakini gin to onge kuma gisekele joma tindo magi keto piny magi puonjo gi kaka koro ingeni sami yebro ni ng'e time kaka ng'ama tin ni ng'e time midhi minyalo ming'e kaka idonjo 13th parliament but okaneka gi mako lwet joma tindo okaneka gi puonjo joma tindo especially kata mana siasa ka nitie a lot of ilimo propaganda my propaganda ma drive siasa give me that part of it nikech kani siasa ma Kenya no kete ni nitie kaka nyaka jibedi eka ji no apani kaka siasa osebedo Kenya ka ndalo mathoth but ka joma tindo ginyalo beda gi kuma kaka seminar mono to gipuonjo ji about get kin gi sekali gini aparo ni kaka wawinjo kuom ng'amo osetimo nyabedo mayot than but wanto wapuonjre mana gi neno but po kadange ketwa piny gi puonjwa wanyalo duoko ne gero kama yes and mana wuoyo on behalf of joma tindo man gi gombo mar donje siasa kata leadership yes nikech piny ka bende osekete ni entuk pesa kionge gi pesa mokuongo entuk pesa ahinya to kaluki ng'eyo king'iyo gwenge mag Embu aparo Nyeri Embu koso Meru kijana moro matin mane odonjo to parliament neno kata pesa Mwirigi Peter Paul Mwirigi sorry woman rep ma Bomet yes odonjo ka toto kata Salasia no ogedne ko sebedo mbunge yes lakini kuonde moko entuk pesa to ma ben mana nyiso especially kendo wa cross ana ngeni te joma tindo mawinjowa joma tindo be ngeni gin mo kidwa joma tindo go moko gin mo kidwa joma tindo go moko ifake iro ni kata mana Salasa gin go iro kamine mano ochung na tero gi kabisa kech mine tigeni yeni mine wa ongiewa ginyalo nyathi maber nyathi marach omiyo gin gi ng'e neno chunji to ojende kionge pesa okidhi kwateri ineno so ojende number 1 na kwa bed gi chuny mar ng'iyo nito nikech yene siasa ma Kenya ngeno sebedo ni no chako gi kwerewa kobiro kamano donge koro joma tino podo ko ng'engi ni ginyalo gin gineno ni telo siasa ngo wene joma dongo mano seti moido pesa mo retire ineno saboro kech na gi seti ma gichoko pesa being ni entuk pesa but aparo ni politics a lot can be done there's still a lot and yeah mana ya kanya iro kama nainya Isaac uru ka pat jo piny bende owinja ne to gin giwacho nango nyaka ne wachak loso weche gi bura eka bang'e bro ngiso ni to network mar ng'ato nyalo konye nade kaka ng'ama tin yes network okay nikech wacho kanyo ni senator ma Trans Nzoia Inosiep ni en ng'ama dongo go e chako neno mano network maduong' nyalo network iro kama nainya nyakore mogi kadiponi in kamoro medwa ne jeo kata penjo mari achiel kachiel wabro mi thuolo mar penjo ni achiel kachiel nyakore mogi juang kawuono ni chieng' tich ang'wen wapuonjore weche mag dongruok mar oganda wa wiki kwil network ni bende biro ni achiel kachiel e Facebook live kachiel kod YouTube mar Ramogi FM gi X mar Ramogi FM bende kidhi view sasa to ibro yudo lendo gi achiel kachiel namba en 0722 watemo ng'iyane to wanyalo konyore nade ne wachak gi weche mag somo nyakore Ramogi juang warido nyaka ni lumo somo gi bedo gi ng'eyo gi dongruok mar piny gi weche mag ohala gi weche mag telo mar oganda telo mar piny en saa 2:52 mar okinyi mar Ramogi Musainya Albert Onyango wacho ni wan kaka Gen Zs wan gi voice to kata kamano gima osebedo ka mono wa ascend to power gi telo
en nitiere bottlenecks ahinya ma oket kod jowa madongo ma bende wachiwo negi luor makende ma wanyalo konyo nade. Machielo ka indi wacho ni maka gimiluongo ni business incubation en gima counties mekwa nyaka tim mondo jowa matindo man gi paro mar ohala kel gi tuch achiel nikech thothgi gisomo weche mag teknolojia, science, engineering ma bende konyo piny. Erokamano ahinya. Maka joma piny na jalony ni sani jine nigi pesa maonge ng'ama ong'eyo kama gigole, gidhi e jawa iyudo ka kijana matin pogo ji pesa ka ywech ma nyisi ni pesa wuok kure, upogo make it rain. Mi aparo jathum moro nowero moro ni make it rain. En pesa mipogo. Maramogi? Hello. Oyawre. Iluongi ni ngatelo? Mawuogi Fred kawuok Migori. Fred kawuok Migori machiegni e twak. To an magi penjo ngatelo. Yes. Waka sani koro wadhi skul atemo course mar building. To daher mar chako ohala moro matin. Koro kaka nyalo konyo. Okay, idwa chako pachi paro ohala mane? Paro ohande yawo kar uso sani koro adhi skul kar uso tong' moro matin. Sana pod adhi skul ka pod atimo course ano ohala no be nyalo konya mbele. Okay. Erokamano ahinya. Obiro duoki. Maramogi. Okay. Maka juma challenge maduong' en timo ohala gi counties mekwa. Nikech weche mag pending bills. Maendi nego chuny oganda mang'eny. An ng'ama tin, an 33 years old. To Nyasaye no gwedha na yudo rieko mar puonj moro Ramogi kanyo mana form company. Uhuru Kenyatta ka ne telo nitie gimiluongo ni AGPO, Access to Government Procurement Opportunities, mane target jowa ma joma yudhe, joma tindo, kanyakla kod joma mine. To wach mar pending bills gi miyo ohala ok bednwa maber ahinya. Machielo, access to credit facilities wanyalo konyore nade. Charles Orwa wuod japuonj wacho kanyo ni the problem with youth progress is capital power and social networks. Further, poor governance has led to businesses not thriving well owing to lack of providing conducive business environment. Mane kaka ondike, asome gi dhongere kaka ondike. Maka juma awinjo maler kan Isli, Mother and Child Hospital ma Eric Komondi wacho kamano. Pena jatelo ni ang'o momiyo jodongo ema imiyo lemo madongo to iwe ojende e lemo go. Janet uko maro pasi kanitie Migori wacho kamano. Maramogi. Oyawre kanyo VOJ. Oyawre machiegni? Ochieng' Bob wuodo sen. Ochieng' Bob machiegni? Erokamano, awinjo kaka jatelo wuoyo kendo adieri mantiere. Yes. Gi sama owuoye ni. Onge ng'ama dwaro dok piny, ji dwaro dongruok. Kendo iyudo kaka sani. Iyudo kaka jomoko ringo dhi e siasa. Oweyo puodho, oweyo tich monego ti. Kendo iyudo ka siasa be ok som. Gin kaka jolony. Siasa ni en ng'eni iyudo ka ng'ato nodhi e siasa koonge gimoro, iyudo kobedo gimoro. Koro ng'ato neno ni wadhi e siasa, oweyo puodho, oweyo business. Kaka piny luoka, onego watim nang'o. Mano namba achiel. Namba ariyo, adieri mantie ni sani ohala ber. Makata kiyudo kata ng'ato yudo ng'ato somo and last year yudo ko yawo kata doya moro en ohande no. Sombe no te. Ni wacho kare ng'ane ni somo to karo rie. Kendo koro sombe to chako timo do yudo pesa, koro ni kichen go ohala. And others yudo ko wacho ni wasom adhi e puonj, wasomo diriambo ndege. Ang'o mar pogruok madang' ketwa mondo wabed kaka joluo, wabed joma nigi pesa moko kweki, moko kwa, moko kwa bende. Erokamano. Oyawre. Hello? Oyawre machiegni? Ma iromo gi japuonj Paul Otho, an Wood Kagandiru, yo Rangwe County koni. Machiegni Paul Otho Wood Kowino. Kamano, we agoni erokamano kuom kelo jalony, to an gi penjo achiel kende. Yes. Adhi wach achiel ma akwayo. Awinjo ka en very resourceful, to akwayo ni kapok owuok to owaye namba ne jowinjo nikech an particularly awinjo ka an gi interested proposal writing. Piny tinde odongo makata na proposal moko manipuonjowa skul ka tiwinjo ka
gidwa pogore kata gi yo ma kawuono ndiko godo proposal kata CV. Iyudo ka yo ma kawuono ndiko godo CV obiro yo moro ma digital moro ma koro do pogore gi yore mane ipuonjowa godo ka wan e school. Kata format gineno ka pogore, contents pogore, iyudo ka everything opogore. Koro akwayo ni kapok owuok to owe namba kendo obedo thuolo ma kata ka wagocho ne ka watemo ideas kuome. Konya maber. I'm very interested a proposal writing. Maka jumago kamano ahinya Nyasaye ogwedh wan polo to ka ndiru ka an ka. Erokamano Paul Jadala. Mara Mogi oyawre. Allora Mogi. Oyawre. Mani wuoyo ka Samo Chinjo Wuod Bola mano wuod Seme. Erokamano Samo Chinjo Wuod Bola Seme. Mani luongo ni Isaac Okeno mano wuod Seme ma piny ng'eny malich ahinya ma nitie ni luongo ni South Central Seme. Yes. Duto te okete mach kendo mach tiyo kendo mach liel ma kata mag jo county opoto mare to tiyo kata obola ka time liel e yo makare. En wuoyi ma pod itin to en gi maendeleo ya kutosha. Omiyo gik mowacho go duto te gin gik madier ma wadwaro ni en mokete kaka okete mbele. Wagoyo mondo bed MCA ma South Central Seme kendo wan kode gi gombo matek ma Kemariwa ka achiel gi higa. Omiyo wuoyi ma in go kanyo na Kizani en wuoyi maber ber. En wuoyi ma piny mane an Samo Chinjo Wuod Bola Seme ka erokamano. Erokamano ahinya. Isaac obiro duogo iri tek ka oseyudo weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono nikech aneno ka saringo matek ahinya Nyakwaro Mogajwang'. Penjo tema bende penjo abiro penjo wendo owinjogi kendo obiro duoko gi Nyakwaro Mogajwang'. Na ng'ise ni obiro wacho wach mar network kaachiel kod wach ma wuod Seme ni owacho. Iyudo ka ng'ato samoro e gweng' kama nitie gik moko mitimo to moko wacho ni dhiri mondo ichung' e laro kom mar siasa. Ni isewacho kanyo ni siasa ni ji donje gi ajenda mopogore opogore. Erokamano kete mana ka saa 3 mar okinyi weche manyien e yo ma Aradimba kod jalendo mari Vincent Otieno. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyawre Nyakwaro Mogajwang' kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto biro golo twak mare wi chal mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Twak ma kamano ma biro timore saa 8:30 mar odiochieng' ma kawuono od bura malo en gino ma chik opodho ka en gino mabende nie pend chike pacho ka kama koro ibiro rang godo kenge ma piny Kenya osegoyo. E twak mare no Ruto koro geno ni koro dhi loso e gik ma ochuno ahinya ma gin mago ma bende sirikande osebedo ka miyo peka. Moko kuom gigo ma Ruto dhi lose gin weche gedo mag udi manengo gi yot, Hustler Fund, gope ma piny Kenya ni godo, wacho kumba mar thieth mar SHIF kod chenro manyien mar chulo omenda mag somo e mbalariany kata university funding model e kind mamoko ka kilero gi speaker mar od bura malo Moses Wetangula. President His Excellency Dr. William Ruto will be addressing the nation and the House in the afternoon. You should, as members, be able to be advised by the Office of the Clerk on the arrangements that have been put in place. We should be found seated. That being the case, like I communicated, there will be no other business except that address. Ma timore ka bende duol matayo tije mag obila pacho ka be ogolo siem mager ne jopiny e wi wach ng'anyo bende likore ni nyalo biro timore odiochieng' ma kawuono seche ma bende jatend piny William Ruto biro golo twak mare wi chal mar piny Kenya. Jawach lo obila ma Thurka Dr. Resila Onyango ne owacho ni apisa mag obila pok omi ler moro amora gi jogo bende chano bago ng'anyo ma kamano koluwore gi chike matayo oganda kata Public Order Act. Siem ma kamano koro biro koluwore kod lipode moko bende osebedo ka fuong'ore kokalo e yore mbui mag tudruok ni ng'anyo ma kachalo kamano nyalo timore odiochieng' ma kawuono. Ka duol matayo tije mag obilago nyiso oganda jo Kenya mondo mi koro gidhi mana nyime gi chwalo chenro mag tich mapile kendo kik gibed gi luoro moro amora. Weche moko Nyakwaro Mogi en mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ywak ni sirikal chako chande kendo buoge ma ka gimoro marach ditimre ne to piny owacho ema koro onego bed ni seyo. Oywak ni apisa mag obila man gi nyamburko ma onge number plate osebedo ka luwe kendo osenegi ka giluorore dalane
ma yudore bwor Nairobi kata dalane mantiere Nyeri. Ne bende omedo lero ni nyamburko moro matin ne oluwe nyaka kanisa mar PCEA ma bende ne oduogo luwe nyaka dalane, wach makoro wacho ni ne omiye luoro mokalo. Olero ni nyamburko no ne nigi number plate moro ma bende noketne kawacho ni number plate no noken mar nyamburko no owuon, kaluwore gi lipot ma bende noyudo kowuok kuom duol mar NTSA mane onyise ni number plate mane otwene nyamburko mane luwe kane odhi od lamo no ne en mar lori. Onyiso serikal ni oyie koro mondo mi owe thuolo kendo we lawre kode kaber to mondo we thuolo dag ngimane mana kaka jokenya moko bang' kane osethiche okia apisi kaka jalup jatend piny. Kata kamano, bad migawo mar okwach kich to kwedo gima kamano ka bende giwacho ni onge nyamburko moro amora ma osetemo luwo Gachagua kane odhi lemo kaka Gachagua wuon to wacho. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jago moro nyochuo gi pala ma owito ngimane ka gilaro nyako e chiro Mandira madre Bondo Township location Otieno Manyoro. Ibrahim Ochiel ma jahigni 43 nyomonji ma ochuo gi pandalot ma otho kanyo gi nyawadgi ma iluongo ni Lawrence Oduor ma jahigni 26. Obila sub county ma Bondo chako timo nonro matut e wachni ka ripota maro e county ma Siaya George Amolo chiwo ler. Ibrahim Ochiel wachore ni nyochuo gi pala ma onegi kanyo gi nyawadgi Lawrence Oduor koluwore gi wach ywaruok e wi nyako miluongo ni Cynthia Auma kaka ilero gi jalup ruoth ma Jigo sub location migosi Stephen Oloo. Jogi ni chware ma nyochuo piluongo ni Lawrence Oduor to ma nyonegi tiluongo ni Ibrahim Ochiel to nyogi laro nyan miluongo ni Cynthia Auma Odote. Koro Cynthia Auma Odote ni ne obedo kosekende gi Lawrence Oduor ma janyamonye. To koro Ibrahim to nyoyudo Cynthia kanyocha gipogre gi Lawrence to nyoro odhiambo kanyo gitedo sapa to ema Lawrence ni odonje ot. Kon Lawrence odonje ot to moso gi amosa to kosemoso gi to chomana Ibrahim pala e kore. Ka Ibrahim podho cha to cho bad Cynthia. Okono Radio Ramogi ni gie kindeno ema Cynthia nogoyo nduru ma jolibambo yuoro ka kuom hai marach to Ibrahim to nyose wito ngimane. Kanyo osechuo bad Cynthia to apani gi ma Cynthia go nduru moringo. Bwanani to nyo othatha on the spot. En kanyo chwe gi pala to Cynthia ko no wuok e kom kama nyo beti. To gore ga pindo olwara gi kore kama no teka kanyo to. Ibrahim manyo negni nyore nge pongare ne pong magi gold Mandira gi to Lawrence majanek ni to en amaina en jakunyo. Cynthia kono sebedo kalime for like once ubiro gatedo ne sapa to gi spend then odok korgi to pani bwana ni osebedo kaluwe mus manyose ngi kuma deude. Migosi Oloo mano yango masira no luwo ni nyogi luongo bila mano kaw ringre no kendo tero kar kano ringre ji ma Bondo sub county hospital kanonro osechak timo e wachno kendo apedha bende dhi nyime mar manyo mondo mi omaki achijno. To sebet ko odak Ndira, Lawrence odak Ndira, Ibrahim bende odak Ndira. To Cynthia tene na nyandira kanye na nyako maetie kanyo luongo ni Kodoti. Ngati ji ariyo gi to ng'ato to en jaugenya ng'ama nyonegni nyo jaugenya Ibrahim Ochiel to Lawrence Oduor to en janyamonye. Madu giduto te gidak ga Ndira. Koro tho to nyotimre od Ibrahim. Koro nyasi luongo polisi OCS ma Lwala Kutinde nyo biro gi polisi ne manyiso OCS Mabondo. OCS Mabondo nyo kisekelo jo DCI manyo sekao the body magidhigo Bondo. Bondo mochari. Koro Cynthia to wadwa dhigo sani mondo dhi ondik dhoge mang'eny nikech en mong'e jogi te. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya and George. Bende nyalo bedo ni ne odonjore e ndhicho mar jasiasa mar Auma mawuok e piny libamba mar Uganda Kizza Besigye. Besigye wachore ni ne omaki chieng' ngeso e boma ma Nairobi kabende ne gwelo mar migago mabende ne ochan gi ogai mar bura mar na Kenya Martha Karua. Bang' meko mar jasiasa no ne ochiwe ne telo mar piny Uganda makoro nyodonjone kod ketho mar ne chano chenro makoro geto kelo ng'ikruok mar weche magarita kod bedo gi magina gi lisasi ataro mar chika. Instead, how regrettable this incident truly is, because Kizza Besigye is a respected opposition leader in Uganda. He is a frequent visitor to our country. He comes here privately. What I'm aware of as the State Department of Foreign Affairs is that there are protocols sometimes that relate to the travel of
senior government and opposition leaders. Often they actually inform us. The circumstances surrounding Kizza Besigye's travel to Kenya are not known to us because no information was shared with us before he traveled. We did not know which hotel he was booked to. We did not know which apartment he stayed. We were not in a position necessarily to provide him with certain additional security. Gie thuolono bende Sing'oei ne ochako kwedo mokalo wach magana jo-Kenya osebedo ka wacho ni sirikal ne otiyo gi omenda maromo bilion 2.1 e chiwo sir ma otenore gi weche mag arita e piny Haiti. Komachielo en ni jakom mar duond bura mar ODM sub county ma Awendo Mano Samuel Makedi onyiso jokanyo mag duond burano mondo mikoro bio nya weche mag kwe e kinde yiero mar kor gweng' kata grassroots elections mar duond burano ma biro timore tarik 27 mar dweni. Makedi ne owacho ni yiero no makoro biro timore e kuonde luto ombulu kende e counties 47 ma pachoka. Ok en gino mar tho kata kuo ma jokanyo mag duond siasa no nyaka koro nya weche mag kwe kendo giwuog oko ne chenro no. Ne bende owacho ni ODM ohero weche mag kwe gi demokrasia ma jogo makoro biro wuok oko ne chenro makamano nyaka bed jogo malando injili mar kwe. Ne omedo lero ni lweny kaachiel kod tulo bende osenenore ka odwa jimbore mokalo e kaunti ma Migori kind jotelo mopogore opogore ma bende osebedo ka yware kik bitimre e kinde yiero makamano, ka owacho ni gibiro temo matek mar neno ni yiero no otimore e yo man thuolo kendo ma uyanga maonge kod ng'ikruok mora mora. Hawajali hata sisi machama, hawajali sisi. They don't talk to us. Even wakati tumewachagua huko wameenda. They did not come back hata kuongea na chairman yote na kusema ya kwamba nikutane na chairman, nothing. Tunaona tu mafurugano ambayo haina maana. Senator amesema ameleta pesa katika Migori County, which is good. Hiyo ndio kazi yake. Na angeenda kwa governor. Na aseme bwana governor, nimeleta pesa na sioni mahali pesa hiyo nafanya kazi. Na wasolve hook out. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Migori dwaro ni sirikal mondo mikoro ket kar somo kata library e skul ka skul e pacho ka mondo mikoro ting' malo yore mag somo e kind jopuonjre ka ochakore e rang'iny mar skunde mag primary. Dr. Dan Rachwanyo bende ne ochako riwruok moro ma iluongo ni Kwetu Mashinani. Riwruokno mathoro mare en ting'o malo yore kod kido mag somo e kind jopuonjre kakoro geto duoko chien buche mag koso bedo kod ng'eyo kata fuwe pachoka. Ne bende wacho ni jopuonjre mathoth wuok e familia ma yuto ginok makoro ginyal yudo chenro mag yudo somo yo makare. Ne bende wacho ni sirikal onego bed ni koro neno ni sikul ka sikul obedo gi kar somo kata library. Owacho ni riwruok mar Kwetu Mashinani ne osebedo kod nyalo mar loso kar somo mar jogweng' e skul primary ma Kitweru mayudore Rongo sub county kaunti ma Migori, kendo koro nyaka gi sani gichano loso machielo e skul primary ma Opapo dwe mar achiel mar higa manyien. Wan gi Kwetu Mashinani project e Kitweru Primary School. Wan gi moro moya Opapo Primary School tarik 24 January. So gimomiyo watimo kama is to fight literacy and also promote reading culture. There's a bill in Parliament which is in the third reading, Kenya National Library Service. A bill no, giwacho ni they want to expand the National Library at the county level. But people in the stakeholder department, in the education department, we are appealing that those library facilities should be established in each and every primary school in Kenya. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko Nyakwamogi en ni Lake Basin Development Authority oketo masin manyien makoro biro tigodo e toyo tong rech, okang' makoro biro miyo kwan rech medore mokalo e nam Lolwe. Kanyo olose kar pidho rech ma Kibos Wycliffe Ochiaga ma bende en director mar Lake Basin Development Authority nyolero bende okenge mamoko makoro giketo mar neno ni koro jopith rech obiro yudo rech moromo e nengo moyweyo e kinde mabiro. Kowuok e kaunti ma Kisumu, ripota marwa Alan Obiero gi ler mathoth e wachni.
Migosi Ochiaga mane otimo limbe kar pith rech no mayudore Kibos lero okenge magiketo kaka Lake Basin eneno ni ndalo mabiro oyud rech moromo ma inyalo mi jopith e nengo moyweyo mondo omed yuto e sekta mar rech. Kendo watemo encourage pidho rech e fish pond nikech e ndalo mokalo useneno ka rech mang'eny tho e nam Lolwe, kendo pith mang'eny e nam Lolwe no be ketho pi nikech nitiere chiemb rech ma koketi to ok dissolve ei pi. So kata kopo ni ji go ohala to bende wang'iyo bende ni environmentally bende watimo gik moko mar environmentally friendly. So kaendi bende wapuonjo ji mondo ji obed gi technology masani mar pidho rech, and wa install plant manyien mar toyo tong' mar rech mondo wayud nyithi rech mondo pidhi. En plant mabro golo fingerlings chiegni 4 million kata 5 million kuom dwe ka dwe, and wan gadier ni maendi bro konyo johala mantiere alwora mar nam Lolwe. Ochiaga wacho ni masin manyasani no kochako tich biro neno ni oyud rech moromo pidho kod kata keto i nam Lolwe kod Kanyaboli mondo omed kwan mar rech michamo gi miuso. Kuma wantiere ni en puodho achiel kuom puothewa en puodho mar Kibos Fish Farm. Gima watimo kaendi en wapidho rech ka, wapidho fingerlings gin nyithi rech madongo mondo bed rech, kendo watimo puonj ne jogo matimo ohala mar pidho rech. So kama wantiere ni wan gi fish ponds 24 to watemo nyiso jowa ni ok ochuno ni nyaka ipidh rech e nam. Inyalo kunyo fish pond to kendo ipidho rech. Iluongo ni inland fish farming. Kamili Sentauma men japith rech to wacho puonj ma oseyudo e kar pith rech ma Kibos no. Training kana biro kae an chon nachiwa chiemo be natiyo gi chiemo mag local to kana biro training kae mane ginyisa ni onego bed ni itimo gimiluongo ni sampling ing'eyo ni rech osechopo kiwango mane to onego bed ni tiyo ne gi chiemo mar size mane. Koro training no osekonya, aseng'eyo ni pi onego bed ni loko kolil, no gipuonja nyaka kipimo pi ka pi ler. Sama rech ok chiem gimomiyo nyalo kelo miyo nyamiyo gi ok gichiem, ne gipuonja mano. Kendo ne gipuonja ni ka ipimo nyaka temperature, oxygen level. Manyaka ne ginyisa ni ka oxygen level en below 10 to mano ok onego bed ni miyo gi chiemo. Onego bed ni miyo gi chiemo kochopo 10 and above kuendelea. Manyaka ne ginyisa ni oxygen level onego bed na pimo nyadidek odiochieng'. Koro nayudo ka afaidika e training margi mane gi introduce e chiembgi. Kendo ayudo ka nyaka na ginene gi chiembgi sache matimo sampling. Ayudo ka kendo gigrow, ayudo ka gimedore grams. Ne Radio Ramogi kuke kaunti ma Kisumu, an Alan Obiero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachopo e giko mar weche manyien nyako Ramogi kane gin mago matuche kor gwenge kane gimol meso mar ka weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka romo saa 7 thuolo buduka mar mi weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Mana kamano nyakura mga juang weche mamoko manyien ni saa 7 mar odiechieng', saa 4 saa 5 saa 6 weche manyien yo machuok kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chunjelo wendo mar aponi tieka idongo ni Isaac Okeno ma wuod Seme. Wapimo wach kanyakla, wach makelo konyruok ne oganda jo Kanyanam duto te. Wapuonjore jowa matindo ma bende maino sebed ka iketo ni wanyalo konyo gi nade. Ohala iluongo ni en New Frontier manyalo kelo konyruok ne jowa matindo. Kuom higni duto aseno ka oganda jo Kikuyu miyo jogi information mar kao soft loans, kata mana loans mane ogol kod Africa Development Bank after corona cha. One youths magwa ne kia anything about it. Joka to ne okao loan no kendo ya ogodo big businesses. Jowa lack information. Nyiego bende walich go kaka joluo ka to waluru kao risk. Waluru kao risk kachel kod kao loan. Majalo nyalo wachango an Lazaro Kanyambok man observation ma Lazaro engineer Lazaro Kanyambok ja Kanyada osefwenyo. Ero kamano maduong' ahinya. Maka juma okwe kuom Ruth Yesu amora nyagi wuod Semene
iwacho kanyo ni omed mana dhi nyime kod puonjo oganda. To penjo kamani to bende chieng' moro nyalo bedo ni governors mekwa los platform moro ma yudhe mekwa mantiere diverse fields nyalo mentor jowa mamoko bende kokalo kuom talks manyalo inspire gi. Iwacho kanyo ni governors mekwa 4 gi koriwre kanyakla to gibedo kod system moro mar gwelo yudhe ma nitiere kod ohelni ma gitimo mondo puonj jowa mamoko matindo ni ma biro yawo it jowa mang'eny ahinya. Erokamano ahinya Abel kuom ote mari ka okinyi ma kawuono. Erokamano maduong' ahinya. Moro ka indi wacho ni maka juma oyawore indiko na gi dho ngere ka ni to the cost of construction in Kenya since he came into power, construction costs are higher 31% with control on importation of clinker and other raw material situation a ground ok ber funde gi jomjengo neno matek ma pacho construction apano golo pache e gima ogeno ni jatend piny Kenya biro wuoye kawuono a state of the nation address mare makawuono. Okay, maka juma gin business opportunities mage majalo nyalo ng'isowa ni ng'eny e piny luo sane. Isaac nitie ka penjo mang'eny magombo ni ichak duoko gi achiel kachiel. Erokamano thuolo mari. Nitie mamoko maparo ni isewinjo kapok adonjo mag simu. Ng'ato penjo ka ni to gin thuolo mage mag ohala manie piny luo ma joma matindo nyalo donjo e sane. Misego Tarubin miwacho ni ka en sure bet. Yes. Thuolo mari. Okay. Ingeni thuolo mag ohala nyaka itim mana gima timore kama intie. Kadok e piny maluo kaka iwinjo sani kata mana jopur yes gi jolupo idea mano biro mar fish cages no ber kendo ano ka pod ober ka itime maber but ng'enyne ni nyaka wadoge pur okay iyudo ka ng'ato nigi lope moro odwa no us mondo nyiew pikipiki otim bodaboda to kiani kare lope no nyalo timo ne madongo moingo bodaboda ni yes nyaka wachak jiwore ni wadoge pur mwandu ni elo kendo lo emomi ma ng'eny ne ido ni ng'ato ka ng'ato ni access to lo yes kata ka okumaru leasing costs pod ni piny koro mano gima aparo ni joma tindo te nyalo timo to bende ng'eni ji ko ng'eni inyalo timo gigi ok nyaka itim gimoro achiel itemo mae ibiro ga gik moko adek mitimo koro thuolo to nitie kuonde mang'eny sani kata aneno ka ji ywak ahinya weche mag pending bills momiyo gidwa timo ohala counties yes olo ng'ato bed gi gopi to ing'eni olo ng'ato bed gi gopi ing'eni obechuli chieng' moro mani in kata gimirito onge koro aparo ni mano kik go chuny gi piny ang'eni sirikal medo loso mikakati to kapani en gima eda kawuono kata kiny gibiro lose chieng' moro gibiro loso wach mar pending bills no gima nyaka ng'eni sirikal nigi gopi kaya bende gi gopi pinje maoko koro chieng' moro gibiro loso weche omiyo kik chuny watho e weche mag manyo ohala e sirikal CDF bende nigi gik moko ma kendo gilendoga omiyo joma tindo yaw kembe yes kigirit ga ni sama jakom dwa donjo telo koka yaw kambi yaw kembe sani to gichak luo ohala mitimo gi sirikal gidhi e kembi ma nitie ma private kata mana mantie kata mana kiwuotho gi Simbwaka nitie United Millers gi nitie kembe mang'eny madongo kae idhi adhiya kanyo kwa gimoro tich ohala ginyisi ni wan gima dwaro ka sabun inya kelo nwa sabun mano nyalo kelo to yudo ohala kamano kata sama dwaro papers mag printing koro kik wabed rigid ni wan wana gimoro achiel kik wayier wamany kuma thuolo nitie kiseyudo thuolo no tipuonjori ipuonjori ka in kanyo yes
Nitie ng'ato ne wacho ka e yor SMS, aparo ni nitiere pesa moro nowuok mar Africa Development Bank. Yes. To wacho kanyo ni thoth jowa ne ok yud information. Yes. Ndalo corona cha. Yes. To wacho ni jowa mawuok e Kenya madiere nodonje gini karombogi. Magikonyorego kendo gi ohelni madongo dongo. To ywak moywago ka en ni jowa oketo nyiego kendo waluoro kawo risks. Yes. Adiri ni kanye ka mano Lazaro Kanyambuka. Waluoro risk. Nyiego be ng'eny. But apani nyiego ni wuok kuom koso ng'eyo. Koso ng'eyo. Wuok kuom koso ng'eyo. Nikech kata dalo moko wanya paro ka dongo koran sambwa kanyo. To pesa moro biro ni give direct. Give direct yanyo ni jine wacho ni kikawe. Titho. Kikawe titho. To but doma kra wete na moko na kokawe porge ke manya kasana. Koro gigo kelo luoro mang'eny weche mag pesa go. Tiyudo ka oko ka. To kendo ikelo gi. Yes. Kendo kaka wacho no Africa Development Bank gini, World Bank gini, United Nations they bring gikelo gigo. Yes. Koro bai kuma kendo local leadership nyalo konyo wai. Nikech jotendwa manyalo dhi mako lwet joka to ywayo gikelo gi kuma mantie koni. Piny duong'. Kenya duong'. Mwandu mar Kenya nyaka lar. Koro jotendwa James Jikal nyaka lar ne joseme. Nyaka lar ne joseme gima yudo mitero ne jorabuon kata tero kucha Mombasa kata tero kuricha. Embo dhiwa ngwane ukele. Yes. Kose kele koro joma tindo ng'eye. Kose giseng'ene gima kama koro kelnwa gi jatelo. Wadhi guru office makama wadhi wawuo. Okay. Wadhi kanyo to wabro yudo funding. Koro gigi nitiere to jotendwa konyo mondo gikelnwa gima chiegni. Baito wawebero joma luor gimoro kiwinjo to inone matut. Inone matut nikech weche ng'eny. Propaganda wacho propaganda ng'eny. Ema drive piny sani. Koro inono gimoro matut koro kibed gi luor. Gigo kel mondo konywa. Wach mar give direct no ang'e ni kada mana gweng'wa ji noluore kabisa. Kada gweng'u biro timore. Kano ka jomoko nodhi kode maber ahinya joma noyudo jomoko gedo kode. Jomoko nodonjo kode pur. Moloko ngimagi. Koro koso ng'eyo. Charles Orwa Wood japuonj nopenjo kama ni to how many of our Luo youths aged between 18 to 9 also benefit from Kenya Youth Empowerment Opportunities Program KIOP? And already in business. AGPO or YAGPO was meant to help the youths, but lately it doesn't work. Yes. What went wrong with it? Then Penjowani, how best can our youths be mobilized to offer them both entrepreneurship and financial literacy? Yes. Kama wacho no to ber. Kendo magi man napani nase wache chien ka. To ada chaka doga wache motegno kabisa. Yes. Problem nitie disconnect. Between generation ma joma chon mosedhi ma wuonewa kod wan. Koro wan gi joma tindonwa nitie disconnect maduong' kabisa. Ni kaka koro an joma dongo go. Kata mana sama abaga kor gweng kata kadok dala. Iyudo ni youth mapod onge nyalo. Mapod onge nyalo kendo gito gierore. Ginyalo go mbaka ka boda kanyo stage gi go mbaka. To achiel ko yudo information kata empowerment modhi mochopo kama chielo to koro yudo ka koro kata osiep rumo wiye wil gi joma ne ochako joma ne en go e base to gino osetimre kabisa kendo wan mwatime iyudo ni kata sani joma pod wadwa ni mondo duogo konywa kata utimnwa gik moko gen mar jodongo emodwa ni rong'io ni konti ng'ama kama commissioner kama kata ng'ama matiyo kama to dak gi konyo ineno but joma un go ma youth mo sedhi modonjo kamoro moyudo kaka koro gin maber to ginto osiep rumo gi joma gwer base ka kendo gi par duogo omiyo wan manyaka chakwa dogi wan manyaka dogi amanyo osiepewa amanyo jirendewa joma wasomo go wapuonjgi aito wajiwgi eka gibo bedo gi access to opportunities. Wan manyaka maka lwatgi onge ng'ama biro timo ma. Wach mar AGPO gi AGPO. Yes. Access to government procurement opportunities mane Uhuru Kenyatta nokele bwo tende. Yes. Ni thothne en mana wache on paper. On paper.
to bata tim to onge mondo timre mang'eny gi sirikal gigi mang'eny samoro maybe paro ma ne gin go ka gichakore ber to gibedo gi ng'ikruok kata kacha nitie moko mano okel kamano gibedo on paper but kitemo ni luwo to onge but gima ng'eny nitie matiyo it may not be agpono but there's other avenues omiyo kata kineno ka kidhi tido ka gimoro kamano ido ka en mana on paper onge to chunyi ok tho ichaki manya yo machielo yes wach mar network yes en network mar ng'ato yes network en network mar ng'ato kanyo wanyalo wacho weche ariyo nitie network mar olruok nitie network mar olruok ing'eni inyalo bedo gosiepe mang'eny madongo to chieng' ibiro ng'eni onge osiepe en chieng' en gi tabu neno nikech un samoro uromo nikech unyalo chopo let's say ni uchiemo kamoro achiel okay ranalo koro ubo bedo osiepe nikech ujarom ga kanyo saa 7 asa mugo mbaka tumosoru mbaka moro bende network but ibedo ni mano ok otegno ahinya gima matin tuseweru koro network maber ji ng'eni paro ga ni network nyaka imany ng'ama nigi gimoro kata ng'ama duong' imane network does not have to be ng'ama nigi gimoro kata ng'ama ni malo ni network chako mana gi level ni network chako go siepe bedo go siepe mang'eny dak kodgi maber mano mokwongo osiepe gi dhi ng'eyi ka giseng'eyi gin ma gibiro usi mana ga network donjo gin ma gibiro usi ka giseng'eyi ni nyalo ni kata lodge mari ni gima kama kodhi kamoto winjo mbaka moro nikech no osiepne madier obro luongo nyingi kacha ni ng'ane manya timo gini yes mano network jigwelore mano network motegno motegno ng'eni ng'ama nuromo godo kata kuchiemo cha kata ng'eni ane okobro paro kong'ei matut koro okojal usi maber kaka osiepe miloso kichako from tin ni kidongo kidhi kamano then osiepe gi be mabro nyabedo go osiepe moro maybe oge gima nyatimo ni malich to ong'ere kata mana gi jatelo moro kata ong'ere kata mana gi office moro ma onyalo wacho ni wach maber ni ng'ane ka ng'ane bere gini koro kikidhi ni dwa manyo ng'ama ineno kotegno kata nigi nyalo kata oseloso pesa kata koro jatelo kamoro ni mane ng'ama nyabedo network ni osiepe gi ma pile gi ema los godo osiep gin magidhi usi network mapiny ni ema dhi usi network mamalo kamano kidhi kidho omiyo ka ng'ato maybe koro ng'ama koro ng'ire kabisa but kaka nochopo kanyo yo mayot kabisa koro ji kalo go osiep mapiny ni gin gimanyo ilo ka ji kata mana mbuis kata mana kanye to jatelo ana ng'ama kama makelo weta jatelo ng'ama kama but jogo kinye gite to kata mana gi chuny mar konyogi ok inyal konyogi te but osiepni modongo go mong'eyi koro kamoro amora medhiye gima nyalo nyiso jomatindo ni loso osiep is the biggest networking tool minyalo tiyogo mane mabro kelo moko go yes titikore mariek ni wach nitiere osiepe moko ma ji holore kendo ginyalo teri e weche maricho ginyalo ng'eni nyaka ibed go osiepe ma ging'eyo ngima ng'ato ebo nyaka odag maber kata mana gi ko en gi family mare kako odag gi jirende gik motimo e society nyaka bed gik mabeyo yes koro ng'eyo pogruok kind osiepe ma olore to gi madier en mana ng'iyo gik ma kaka osiep gik mutimo mane ma gidetermine en osiep maber koso osiep ma olore nikech kamoro in osiep gi ng'ama nohere gi dhako chon yes ng'ama nohere gi dhako to in gi dhako do mari ni dong ibro mari ni bende bro keto mari ni bende ibro weyo mano kore marolruok dan nitie osiepe ma samoro nyaka ing'eyo pogo osiep nitie osiep mar budho ma wago gambaka wayudore kamae nitie osiep ma ng'ato ong'e ngimani ong'e kumidake ong'e gimitimo ong'e anyuolani kendo ka in gi chandruok moro amora teno ok obiro donje
mage osiepe maber. Yes. Nitie simbi moko ka manyo donjo, nitie simu ka mar jawinjo moro wacho ni en bende pod opuonjore timo building and construction. Yes. To en gi lek mar bedo gi kare moro ma uso godo tong'. Yes. Inyalo konye nade? Otimo building sani. Otimo opuonjore sani to en gi gombo mar bedo gi kare ma uso godo tong'. Yes. Yes. Dong mokwongo dong kako puonjore weche mag gedo no. E kako nyalo puonjore wan tong'. Koro gimo da penje ni bose puonjore wan tong'. Okay. To kose puonjore wan tong'. Bose ng'e gima dwarore mondo chak timo wan tong'. Mano kaka nwadok e weche mochako katie capital ma wach maduong' kanyo. Yes. To moko kato era na ng'eyo kata bedo gi ohala mo bedo registered. Koro oluwa steps mo wacho ka. Mokwongo kabisa opuonjore wan tong'. Okay, nyalo gombo gimo. Manyi wach kumo wan tong'. Information no. Yes. Kumo joma uso tong', odhi lem joma uso tong'. Yes. Openjigi. Onon kama intiere chalo nade, chiro chalo nade. Chiro chalo nade. Iwuole kanye en pesa di. Tirite nang'o, gwen adwa pidho gwen. Gichamo ang'o, tuoche mage machando gi gik makamago. Kose puonjore wan tong', to koro ng'e gima dwaro. Ang'e ni samoro dala kanyo dong en gi thuolo moro kata mana nafas moro pap mo matin. Okondo wapidho gwen koro boyro kose ng'e kaka igero od gweno. Then ochaki. To gima no wacho ni bedo tabu maduong' en mana capital. En mana capital. Capital no mana kaka na wacho apan ni gik mana asewacho chien. Yes. Ni nitie yore mang'eny to logi alowa onge mayot. Itema tema. Kapo din gi pesa tigo. Kapo ni onge go kaka koro en building no. Ochak gi building no dong obro bedo koloso gima matin. Okay. Obro kano. Kapo ni onge gi pesa. Obro kano ka pesa no romo. Kich kose puonjore. Koro manyo mana pesa. Okay. Bendo kini nyako tim gimo pogore. Mara gimo timo sani ma building no. Ma obro donje. To obro timo wala mo matin. Pesa matin no kani. Okay. Bro konye ya wan tongja. Okay. Omiyo gini en ga ena chako. En na chako. Chaka. Ena chako. Erokamano nya. Isaac ni Ochieng Bob en opoya chenro. Ka en bende no diero mana midhiero moko ma joma tindo samoro neno kod wach mar mako batni kaka achiel kuom gima duong' mokalo manyalo kelo konyruok ne ng'ato. Yes. Polo tho kanitie Kagan en owacho ni rieko man ndiko proposals tinde lokore kaka piny medo ringo. Yes. Ni ere kaka inyalo kony gi ndiko proposal to namba ni Masimu bende okwayo kanyo ni kitieko tichiwa nena. Okay. Samoro nyalo konyo ng'ato ng'ado rieko. Yes. Ni wacho ni mwandu maduong' ok en pesa. Yes. Mwandu maduong' en rieko. En rieko. Ok en pesa. Yes. Koro proposal ni ere kaka ng'ato nyalo ringo gi kaka piny ringo mondo kik odong' chieng' ndiko proposal. Do kata ma tie sani. Bro mana lokore. Ibro kel manyien. Koro always nyaki keep updated. Kaka na wach kikia puonjri. Kise puonjri. Koro dong ka gima nyien obiro to ibro ng'eyo. Wacho ni sani internet obiro kendo gimoro amora yudore. Yor mbui ka. Yor mbui ka. Bede nitie joma timo gigo kata mana online. Maloso gigo mapuonjo ji. Gichaji mana pesa mana tin. Kedheti kimanya gi amanya tiyudo ka gintie kanyo. Okay. Gichaji mana 500 samoro 1,000 gipuonji ka kiloso proposal writing. Ngani pesa mang'eny samoro ni ng'ama onge nyalo dwani kitu mago e mesa. Lakini gimoro mabe nyaka wang'e ka joma tindo ni samonya kituonri. Tuonruok nitie. Nyaka kituonri mondo kinyo bed maber. Samoro gima iko kawuono ni dwani chamgo wew. To maybe chawacha malot. Chawacha malot tikan probich no. Damiano. Then obro romo gima maybe dwar timo. Ya puonjori kaka gima ka proposal go. Knowledge is acquired and costly. Knowledge is not free. Knowledge is not free. Kena mantisa ni online free but koro kitemo ng'e matut. Tino ka jinsi subscribe. Kamago pay, you know. So sani koro knowledge chako bedo ni cholo gima matin. Koro tuonruok nitie. Then iki dogigo. Yes. Asamo chinjo wudo bula seme ong'ei maler ahinya. Wacho ni wuod gweng' kendo. Ahinya wudo bula kuwuoyo. Opaka maber ahinya. Natero na gitaya. Natimo gimiluongo ni
solar floodlight. Okay. Omiyo chirni moko wan go thurwa kono. Ingeni wan pod waonge stima. Yes. To kara kude mantie stima, county government nokelo mast mar stima ni. But stima lal, samoro bende ok giti ka gi sirkal gi. Koro na keto ne gita moko makonyo mine, konyo gi chiro go. Emi winjo ko paka ahinya. Man timo to pod abro medo timo negi. Aduko ne ang'e gi kabola mango joga kabisa. Iro kamano. Isaac, wach mari mogik ang'eni ma ok en giko mari mar biro Ramogi FM ka. Yes. Rieko en gima nyaka jigo e mbaka. Nyaka dhi mbele bende. Ero kamano. Wach mari mogik minyalo wegoro jopiny kawuono. Wach mogik ni awada wuoyo gi joma tindo kaka an. Masamoro Nyasaye omako lwetgi. Mo gido puonjruok kata gido thuolo moko mag loso pesa kata loso ohala. Adwa jiwo gi ni gidog chien. Kendo gimak joma odong' chien. Kendo gi puonjgi. Nikech kwa ng'eny to yot mondo wakel lokruok e pinywa masani. To kan kenda iboyudo ni kendo koro aringa nikech ok anyal konyo ji manitie te. Koro akwa joma wan go ang'e ni nitie joma ng'eny matiyo tije mabeyo. An asebedo ka engage a lot gi leaders masani matindo. Mamanyo kom gi manoseyudo. Nitiere Mheshimiwa Bili otima MCA Magine Bilo Dhiambo Nyakach mano donjo telo ka ng'ama tin kendo temo nchago kod mbaka to gi moko nitiere Dangote Aliko Dangote ja Nigeria ma ja mwandu ne Aliko Dangote Aliko ma ja Kisumu Migosi iluongo ni Moses Dangote bende jogo mang'eyo ma joma tindo matemo tiyo matek kendo gikelo pogruok ne joma tindo. Adwaro ni mondo ajiwgi ni wawuogruoko kata joma waneno ma oseyier Salasa gini Babu Owino gini wakwagi kabisa ni mondo wadog chien wamak lwet joma wawe chien wapuonjri empowerment. Youth empowerment. It can only be driven by fellow youth, especially mose manage moloso gimoro. Ero kamano. Yes. Mbaka mamile Nyakwara Mugajwang' kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo wendo mara okinyi makawuono wuoyo weche buora kendo weche man gi nengo weche makelo ni konyruok kawuono. Pile ka pile iwacho ni en odiochieng' ma ng'ato puonjore gimoro ma wendo manyalo konye. Kik obeda wacha. Temie timo moro. Kwanye moro temie timo. Hero Nyasaye ing'eni ni akanye gi jomage ibedi kod osiepe manyalo konyi osiepe mongirore moko osiepe ma biro oli aola tibed ni jalo ma bende tuonore to wacho kanyo ni bende chaka matin ma in go to wacho ni mwandu maduong' en mwandu mar ng'eyo gi rieko kimanyo gima chunyi gombo ne tim machielo en ni mwandu duto te yudre buolo Nyakwara Mugajwang'. Wach mangima mokalo kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kete mana ka obro dhi nyime kod medo go mbaka weche mopogore makelo geno gi konyruok ne in kaka jawinjo marwa. Mondo iyud lweny mare mower kod feni oyugi ka station mari *812*784#. Mondo iyud lweny mare mower kod feni oyugi ka station mari